wang' tise gweno. Dire joma wacho ni lakteche makoro ng'anyo sani gi. Doho nowacho ni giwe ng'anyo, gidhi gibed piny mondo giwuo to gidagi. Koro gimbe ok giluw chik. Ng'eni experience bende ni kanyo. Nikech samoro gweno nobayo kama nogwang' ne onge. Koro kadhi kone ni kanyo kik idhiye. Because there's no sticker. But gima ng'eyo ni negi lose somehow faith in jok manegi negotiation kogi. Kade ni giwach ni okay, head of state owuok or the higher person mondo bed kod gi piny, they would have accepted. Ng'eni mano negisebedo gi preliminary meeting moro ma gine gima giginene. But the bottom line, Trevor, which mage industrial strikes gi, courts go, gwaro gi agwara. Threats makuri na riembi ni gwaro gi agwara. En gima tieke en dialogue, IT bedo gi ngama nega dira iye, so that they buy trust in you. Mano to they will end it very quickly. That is what is missing in this case. The trust deficiency issue. Mano your head of state must come, more commit, ni kama kakwa de teme, to follow through. Then this will be okay. Nke jod bura moko ma ODM kaka James Nyikal girinwa neno, Babu Owino girinwa neno ka wacho ni kuro chimo kama gimbe gidhi bire ng'anyo mar lakteche, gidhi bedo kodi kamoro achiel. Mano be gimiye go. Kata na akia gimomiyo na ames kanyo na bira lakini wamiyo ge full support. Nikech ng'eyo ka waseneno gigi before kata kaka ne olos gi magirumo. Not the way ma Kenya Kwanza handling this. Threats go begin and gima giwacho and gima genuine. Ninu abet piny gi serikal. It doesn't matter. Government is government. Kadi biro ka uone yudo gik. Mabedo gi serikal mo wacho ni CBA wa en